en kaka obedo en ultra heat treated okomede chemicals ntiere kaka otiko degi match heat ochwake in such a way that koro okokethre but mostly gin chiemo manigi chemicals ma koro mondo mabudho kikethre gi wachni mogik daktari kwatieko so wachna mogik en ni kik waluor kansa mano ing'eni gima tek wacho but kata analuore but wa face head on wakawe kaka obiro no watime wa fight kode kaka wanyalo to okanyalo overemphasize screening gimora mora manigi screening watem wadhie screening kiwinja nitiere screening e kanisa moro buti e school moro buti dhia mondo ing'e gima dhi nyime mondo ine kakitimo kode and then I think the last call ni wach shani oinyo patients ji inyore kabisa so kantiere ng'at ma winjo manyalo tero wach ne joma loso wechego please ng'iuru packages mag jo Kansa mondo giyud some relief mondo koro giendelea gi thieth gi apa ni mano emanyalo tieko. To bende paro ni ber bende ka bende jotuo bende bedo kod okumba kata bende ni shantiere kod achiedh nade challenges makoni kod kocha dong paro ni ber bende kwa jiwo oganda mondo gikaw okumba iwacho ni insurance mano mar thieth nyalo kelo negi yot yes of course insurance ber but apa ni kata king'io akia the exact number of statistics mag Kenya kae but joma nigi private insurance ok ng'eny nikech insurance no be en malo premiums go ng'eny ma the general public most ok nyal afford and I think that's why sirikal obiro gimro ni universal health coverage but onyalo bet mana universal ka okonyo jite so wakwayo ni universal health coverage ni obed universal mara dieri mondo kata nikech insurance ni yudo ka most people ni kod gi nikech kama gitiyo or ng'ama nigi ohala ne moro maber ma oloso pesa monyalo chulo premiums go but the greater population shani gi UHC ema gi depend koro wakwayo mondo los gini maber mondo kony jo Kenya te. Ero kama na inya daktari wan baguni manero kama na hinya kumbire twak maro kinyi makawuono puonjo makare ma ipuonjo godo ganda ewi tuo mano mar kansa. Nyakorunga juang mano na Dr. Eva Allela mabende en jagoro mano mar board mar Kenko en riwruok mar Kenya Network of Cancer Organization e pachoka. Daktari napuonja wi tuo mar kansa to parni dwe mar 10 mabende wantiere ni en dwe mabende hinge tuo mano mar kansa mano mar thuno kore kinde makamagi bed ni ng'at mamiyo ng'at mawuoro kansa nyalo mako ng'ata hinya kansa mano mar thuno nyalo mako ng'ama miyo kata ng'ama mawuoro kinyalo dhi screening kata kamana joma mine bende jiwo mar mondo mi itima nonro mano mar thuno imulo kapo nono nitiere kuot kata mana lamp moro madi poni ichich godo idhi to lamps duto te daktari wacho ni ok ochuno nyaka bed mano mar kansa doge kaka mano oritiru masani dakika 27 tok saa 2 mar okinyi kawuono en chieng' tich adek manyiso ni bang' ma nyawadonja e lieta oseikore koda tedo gi chiemo akeni en kit tet mane ma ikonwa okinyi makawuono kik dhi mabor mani chenro madonjo nyinga Sharon Ong'ao. Zanzibar, an island of